Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar machiegni kendo e chenro machielo wawacho ni ngima en mwandu wabede kod ngima maber. Kwa wacho ni ngima en mwandu en ngima mar dendi duto te obed tiende ni obed bedeni obedo ndingi obedo mbongni dendi duto te nyaka bed maber mondo mi ino wuona ibed kod kwe makende. Mate chenro ni en Andruth Otieno kenda mor mokalo ni daktari wa kendo wendo wa osechopo studio. Kaka time ga odiechieng amiye thuolo nyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kata doje twak achiel kachiel machiegni daktari. Ndalo mathoth mokalo kapok waneni kata dok ni okinwenda ahinya e penj laktar. Erokamano Ruth, mor mar chopo kae odiechieng' ma kawuono. Amoso jo neno ni oimoreuru. Nyinga Ken Otieno, an daktari man kod lony e thieth ma ok ti kod yath achiel kachiel to watiyo kod yorego mopogore gi yath mag konyo tuoche motudore kod leche, fuonde, choke kod rem moro amora manyalo bedo e kit ngima dhano. Koro e dhok machielo anyalo wacho ni an physiotherapist, dhok no ma jowa ong'eyo, but iyudo ka dala kucho jomoko wacho ni rwecho. Physiotherapy gi rwecho pogore. Koro kaluwore gik mwatimo, ng'ato nyalo ng'eyo ni to physiotherapy en ang'o. Seche moko wang'eyo ni rwecho en achiel kuom gigo ma ng'ato nyalo tiyo godo e thieth. Koro an physiotherapist. Dr. Ken amor mar bedo kod chenro mar penj laktar. Wasemuloga rwecho kata physiotherapy kidenyo mopogore opogore kaka itimogi kod kaka physiotherapist dakteche kaka wuotho kod dakteche mamoko mondo mi jatuo oyud konyruok mapiyo piyo. Kata kamano pok wang'iyo ga chandruok kata rema mag ombong' tielo. Nitiere kaka uluoge kod dhou mar laktar to mano kadhi donje an adwaro aketa ni en rem mar ombong'. Daktari, rem mar ombong' ni en chandruok, en tuo mang'eny pacho ka gwengewa mag kaluo koso en moko kuom tuoche miwacho ni nitiere tok thoth ahinya. Kawawuoyo kuom tuoche odhuro gin close to 1,000 1,000 ging'eny, but nitiere moko ma ok wanyalo wacho ni tuo kamano to bedo ni koro waluonge ni tuo nikech chuni ni mondo idhi nen laktar mondo yud konyruok. Ombong' nyalo bedo gi rem to moro inyalo paro mana ni nikech iwuotho to onge tabu moro mantie kanyo, to en rem manyalo bedo seche moko entiere seche moko onge, to koro bedo chandruok kopo ni en gimno ma koro osiko, tiende ni ok en rem ma kawuono, ok en rem ma kiny, obedo rem ma seche moko idhi kata dweche achiel dweche ariyo ka in kod rem. Koro kosebedo ka koro en gima osiko to wanyalo wacho ni en tuo, but gigo makelo pogore. Koro ombong' bedo ga gi shida ma jomoko be kata wuoth tamo kata bedo gi kit ng'ol mopogore opogore nikech rem no machakore matin to medore mabed gino maduong'. Koro ombong' niga gi shida ma jomoko nigodo, dho ni ok ong'eny ahinya, but jogo man bedo kode en jogo machalo mantiere sports kaka jogo maringo, kata seche moko nyalo bedo to ji ok ong'eyo. Koro nying mwaluonge godo waluonge ni calcaneus spur. Koro en tuo ma ji thoro bedo godo to ging'eyo ni en tuo nikech en rem. Intiere kode to king'eyo ni intiere kode, en rem to kine ka gima en tuo to ken gimoro ma obiro kawuono to lala, en gima nitiere mang' no chuni ni koro ngima ni ok bed maber. Tingeni chendo ni wacho ga ni ngima en mwandu. Daktari, thoth ne wantiere ga kod kidienje adi kata kata chandruoge machalo mopogore opogore manyalo kelo rem e ombong'. To en ga achiel ni koso gipogore kotende kod gik mopogore manyalo bedo ni kelo chandruoge gi. Ombong' nyalo bedo gi rem koluwore gi weche mopogore opogore. Mokwongo, ng'ato ka nigi accident nyalo bedo gi tur mar tielo, mano nyalo bedo gi rem mar tielo. Mar ariyo, nitiere gino mwaluongo ni plantar fasciitis. Plantar fasciitis ni en wanyalo wacho ni rewni kata kuot mag leche mantiere tielo. Mano be kotimore tibiro bedo gi rem mar tielo. To koro mwawuoye kawuono mwaluongo ni heel spur kata calcaneus spur. En otimore e chogo mantiere e ombong' mikwongo nyono godo pinyni. Koro kogo picha to wang'eyo ga pogruok gi
To kata kaka ng'ato biro gi tabu, obro ng'isi kaka rem no chalo gi seche mowinje. Nikech ibro yudo ka ng'ato nigi rem ainani, to obro ng'isi ni rem ni osebedo godo to kochiewo gokinyi eka oyude mang'eny. Owinjo ka ok onyal chako nyono piny, nyaka go kwan. Kodhi nindo to gima chande en kaka wang' nochungi. Kochiewo to ok onyal wuotho. Chuno ni wang' obedi kata oluorre ei ode kanyo matin koko chako wuoth. To kosewuotho, koro odiochieng' to bedo abeda maber. Koro mano ka en gima timore pile pile, mang'iso ni seche moko nyalo mono kata pachi tiyo, nikech ing'e ni rem nyalo control ngimani. Koro ka ok ithiedhe to manyal chandi, nikech kata wuotho biro bedo matek. Ibiro chako bedo gi shida machalo kaka onding'i nyalo chako rami, nikech koro kiwuotho kisuto to leche mag onding'i itemo tiyo godo mang'eny, to mano nyalo kelo ni rem onding'i. Koro chano chakore kata nyalo bedo gimoro matin to baadaye kata olokore gimoro mopogore. Koro miyo wa consider as tuo. Kamano. Ma en gima ng'ato onego bed ni ng'iyo dende seche michiewo gokinyi, dendi chal nade, odiechieng' chal nade, seche mag odhiambo dendi chal nade kod weche ma kamago. Tiwacho ni thothne ranyisi ma thoroga bedo mokwongo en ni kichiewo gokinyi to kidwa ni nyon piny. Iwinja kiluor nyono piny. Nyono piny bedo matek. Kamano. Na winjo kipimo kata ni thothne joma thoro bedo kode en kaka jogo mantiere e sports. Jogo mantie sports, sana jogo maringo, to be luore ni ringo kanye. King'iyo joringo, e pewe molos maber mag ng'wech, nitiere gino miringe, taf, mayom, makata kiringe to kutek. To king'iyo explanation kata picha mwan godo kaeni, ibro yudo ka e ombong kayacha, kama isiemo nwani, machal ni shida nitiere ni. Chunga daktari. Aparo ni oneno, but kachung' kama temo wacho ni calcaneus spur, ma en rem mar ombong tielo ni, otimore to bedo kamoro ka. King'iyo ka, kama chal gima kwar ahinya ni, mano ng'iso ni en gi rem kata en gi ginene. En gi rem in short. Koro area ni, king'iyo gima kelo shida kae, en ma. To ma e yono ma kare, ka ng'ato onge gi heel spur, onego bed ni onge chogo machal gi mochikore ni. Koro chogo machal gi mochikore ni, koro ibro yudo ni kopo ni ng'ato nitiere timo exercise kata oringo. Koro koringo to tiyo gi wuoche mok ni kare, to chogo no dhi chuoyo leche. Koro kaka chogo no medo chuoyo leche cha, kanyo bedo malit. Chal ka gima adhola mantiere, ti ichiki chiego adhola no. Koro luore gi kanyo ma ng'ato ringe. Kitiyo gi wuoche marach, ibro yudo ka piny bedo matek. Kata kiponi ringe kamotimo kite, tido ka rem bedo mang'eny. Koro ng'eny ne jogo maringo, nikech kaka waringo, seche moko kata kaka wawuotho, seche mang'eny mitiyo gi tielo kiringo, maybe the long distance, rewni nyalo bedo kanyo. But kiwuotho mana kamoro machuok, seche moko rem ok nyal bedo. But nikech koro chogono siko chuoyo ringo, mano makelo rem. Koro jogo maringo nigi high chances mar bedo gi this kind of problem. Jogo maringo to giringo kama rach, kata niwacho kata ni kaponono ni ng'ato ringo to winjo remno, to nyaka bede ni koro chogo machal ochikore ni koro chuoyo leche kachiel kod ringo. Tango mathoroga kelo heel spur, daktari? Heel spur onge gima wanyalo wacho ni malong'o makele, to seche moko inyalo bedo kata in kode to king'eyo. But koro aggravating factors kata gigo mwatimo ema kelo bedo ni wang'eyo ni wan kode. Chogo ni onyalo beda onyalo chikora chika kien, nikech seche moko kaka e del nitiere gino mwaluongo ni calcium. To calcium ni ema loso chogo, ema miyo chogo bedo motegno. Koro seche ma calcium ni oringo to dhi obedo kanyo lokore bedo matek. Koro kanyo kobedo matek, to odhi obedo mochikore, to chako ochako diyo ringo. Koro gino malong'o makele en ni calcium dhi chako grow kanyo. Calcium dhi bedo e wichogono,
kaso dhi ochikore. But onyalo timore ni ng'ata onge gino ma onyalo to ni malongo ni makitimo to kelo kind of that problem. Mak mana ni wanyalo bedo gi shida ni to ka onge gima aggravate to onge gima chwale ka onge gima chwale to wanyalo beda kode ka inyalo go picha tido ka in gi chogo mochikore no to be okiwinj rem. Koro kaluwore gi mitimo pile emiro ka chogo no chako chikore. Koro jogo man gi thuolo mang'eny mar yudo tabu ni gin jogo machung' mang'eny kata jogo matimo exercises machalo kaka ringo mawachono kamano. Maringo to giringo kamok kare. Ogiring kama kare to seche moko be giringo gi wuoche ma ok kare. Kech wuoche be en achiel kuom gino ma miyo ng'ato bedo gi rem e tiende. Kata seche moko ibro yudo ni kaka nyuol nitiere kaka tielo nego bedo. Nitiere ga depression manyalo bedo e tielo kae maluongo ni arc. Koro seche mionge gi that arc kaka iwuotho bed affected. Koro kichako wuotho to seche mang'eny iwuotho to mbong' tiendi ema nyono piny. Mano be nyalo kelo ni tabu no. Nikech koro chogo cha siko dio ringo muscles thuolo mang'eny kamano. En page laktar biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV ngima en mwandu kawuono wantiere kod Dr. Ken ma bende ng'iyonwa rem mar ombong' tielo. Iwinjo kaka onyalo bedo kodi kata inyalo bedo godo to king'e to kaponono ni timo gimoro manyalo chwale kata nyalo tuge tibiro chako winjo rem. Ponono ni winjo rem ni en ang'o monego beni timo okange mage monego beni luwo kik idhi mabor kik isudwa ka uyweyo kwadwoge kidieny mar ariyo kanye kumwa chako godo. Seche mwaka uyweyo no namba mar SMS en 236000. Facebook page en page laktar. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Anapani oprodagi morka wan kamora chiel. Tukoro romo. رمضان ده حياتي رمضان ده خيالاتي يا رب دعاتي تقبلها طول. Dari chapu zako zinakaa aje? Akini zake ajabu ajabu. Tamam ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyiew mokuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Dualo, ng'ado, wang'o, magite gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit.
Tedo gi chiemo gi jailieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Ana wacho ni adier, ana kiara gi nyakono kata matin. Ora mora koro serumo. Donge kaka tapki boyie kodi kata matin. Kibara mora serumo. Ne ingile ta hinya donge. Nidwa na tima ngomai. Inge ni nyamino matina ne ywaka hinya. Ana pane obro dagi mor ka wan kamoro achiel. To koro romo. Kiki ywak kama e jaherana. Ining'e maber ni ano kadwa gane ni kiywak. Kitimri kama ok mora kata matin. Chungwa. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe, magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere ko Dr. Ken odiechieng' ma kawuono waketo maino e rema mar ombong. Kaponono ni winjo ni nitiere kod rema e ombong tiendi en ang'o monego bene timo idhir daktari. Daktari seche ma ng'ato osebiro iri mopimo ni kako winjo rema, samoro wuotho, samoro ringo kod gik makamago. En ang'o mitimo kata timo diagnosis nang'o mondo mi ing'e ni ma en health spa mondo mi ing'e kaka ichako thiedhe. Erokamano kuom penjono. Ka ng'ato nigi remni, mostly wayudo gi ka gibiro irwa gin rem mosekalo ndalo achiel ariyo adek. To moko be timore ka ng'ato maybe oa e sport chako yudo ka rem en godo mang'eny. Koro mokwongo ka ng'ato biro irwa, watake history kaka gino notimore kod kaka uwinjo rem. Koro kwaseyudo mano, to mokwongo mondo mi wang'e exactly to en ang'o ma timore, waore otimo x-ray. Koro x-ray ni ema biro nyisowa kanyo nogono ma rem nitiere. Nikech kaka nasewacho, wan gi gigo mopogore opogore manyalo kelo tabu e tielo. Koro calcaneus spa obiro nyisi ni rem ni timore gokinyi kata seche mochungo kochako wuotho. Koro watimo physical tests mo confirm ni en calcaneus spa. Manyiso ni en pilruok mar chogo cha ma odongo
e ombong tielo. Koro mano ko waseng'iyo ma confirm gi x-ray to koro wadonje e thieth. Koro e thieth ma wadonje wan gi tienge adek mag thieth ma ng'ato nyalo timne. Mokwongo wan gi medical aspect. Yudo ka ng'eny ji biro biro irwa kosetimo medical treatment. Osemuonyo yedhe to yedhe tamore. Mag kweyo rem to ok dhi nyime. Koro iyudo ka obiro irwa. Koro kobiro kwasetimone test ma confirm ni en ma, koro watimone physical assessment kaso watimone conservative management. Koro conservative management ni ema koro physiotherapy donje. Koro physiotherapy mana kaka nawacho ni physiotherapy gi weche opogore. Koro physiotherapy watiyo gigo mopogore opogore mag kelo konyruok mag lalo rem ma ng'ato nyalo bedo godo kod kelo chang. Koro watiyo gi mashinde mwaluongo ni physical agents. Koro kawuono e studio kae nikech jatuo man godo kata jalno man godo en gi tabu mar tiende mosebedo ka chande. Koro osetemo tiyo gi yedhe to yedhe ok tine maber. Nikech rem cha pod duoga. Koro second gine jon mar ariyo mar thieth en conservative ma kod this physical therapy. And then koponi otamore ni mano ok oyudo chang to wadhi e surgical intervention. Koro tuo ni ma en Hillspa kata rem mar ombong inyalo thiedhe gi yore adek. Ithiedhe gi yath, ithiedhe gi conservative management physiotherapy kod surgical intervention. Koro demonstration mwatimo en mar physical therapy. Kapok achopo kanyo daktari, thoth ne yudo ka ng'ato nitiere kod rem kata mar ombong ne to kaka ni wacho ni kidieny mokwongo nyalo bedo ni ng'ato muonyo yedhe. Debe ni ng'ato dhi e duka to nyiewo yedhe ma kweyo rem koso nego bed ni ng'ato timo nang'o kapok ochako muonyo yedhe samoro manyalo kweyo rem mag ombong? Ng'eny nitiere yedhe ma inyalo kawa over the counter machalo ka Panadol kata Brufen. To koro nitiere tieng' mar yedhe go ma be inyalo kaw ka daktari o prescribe, ka daktari ondiko ni. Mano waluongo ni anti-inflammatory medications. Koro mago daktari nyaka ndikni kong'eyo shida ma intiere godo. Koro nyaka ikwongi assess ni to tuo ni en ang'o matimore mondo mi ichak muonyo ne yath, nikech ok inyal chak muonya ka ok ing'eyo gima timore. Erokamano. Daktari wadhi e kidieny mane nyiso wacha ni koro kopogore kod yedhe go nitiere moko ma bende inyalo tim mondo mi koro okony jatuo ma koro area ni ma koro wacho ni oluto gwale pige. Erokamano ahinya. Jatuo wani mabedo ken jatuo botiyo kode kaka jatuo entiere kod rem mar ombong, osebedo komuonyo yedhe to kone ka yedhe kony obiro ir Dr. Ken kidieny mar ariyo kowuok e yedhe mano muonyo cha machiegni. Alright, koro mokwongo ka wasetimo assessment mwang'eyo ni jatuo nigi tabu mar ombong ma osebedo godo for ndalo mang'eny to ok dhi nyime, wase assess, watestimo x-ray, wa confirm ni en calcaneus spur. Koro thuolo mang'eny iyudo ka jogo mosebedo gi tabu ainani chandore nikech gidhi e thieth mag ruecho, gitemo muonyo yedhe to ok dhi nyime. But machine ma wan godo ni waluongo ni shockwave therapy. Shockwave therapy kaluwore gi nonro mosetim osekonyo ji mang'eny ma ok odhi e stage mar timo surgery, nikech the efficiency mare is 80 to 90%. Koro only 10% ema koponi okalo through this to yudo ka that problem still there. Koro mondo miwa choroko surgery kata yeng'o, mashini osebedo ka konyo ahinya. Koro gima mashini timo, otiyo gi pressure, kaso pressure no wa hit the area man gi tabu. Koro kwa tiyo kode to wayudo ka okonyo chang mar calcaneus spur. Koro kopogore gi ma, wan kod gigo machielo mwatimo. Ruecho en achiel kuom gi inyalo tim ruecho. Ng'ato nyalo tiyo gi ice kata wanyalo tiyo gi gigo mwaluongo ni orthotics kata wuoche ma special ma ng'ato rwako. Koro gima demonstrate kan iluongo ni shockwave therapy. Koro ne jogo man gi tabu ainani mwaluongo ni calcaneus spur to se chandre ma ok yud chang kata thieth, ma en achiel kuom mashinde go mwase fwenyo ni tiyo maber kabisa kode. Koro kwaseng'eyo nikech calcaneus spur bede ombong, koro wa check the area man gi tabu makaka kae kadiyo ka
tibro winjo ka jatuo bro ng'isi ni en gi rem. Koro ibro diyo tielo te ti ing'iyo the area ma entiere go. To machine gimotiyogo, otiyo gi shocks. Kachako kete notiyo, otiyo gi shock. Koro shock motiyogo no ema donjo ei tielo ka. To dhi keto gimwaluongo ni disturbance e tissue. Kaso mano kotimore, to remo dhi chako bedo mang'eny, biro kanyo mang'eny. Koro remo kobiro area no mang'eny, to wang'eyo seche duto ni kamoro amora ma remo ringe maber, chang bede. Koro gigo makelo chang bedo machiegni kanyo. Kaso mar ariyo, e chogo mopilore cha, kopo ni watiyo gi machine ni, nyanono kata research wacho ni iyudo ka gine mochikore no, chogo no dok piny, chikruok ne dok piny. Koro ma is one of the best machines mwatiyo godo. Koro kaka otiyo, watiyo gi gel ma oluongo ni acoustic, coplant media. Koro coplant media ni mwatiyo godo, but machine itiyo kode e yore mopogore opogore. Ma en achiel kuom tuoche ma othiedho, kopogore gi hinyruok kaka mag sport, kaka maybe chong, onding, kata ginene, kata lwedo. Koro ma achiel kuom machine ma itiyo godo e yorego. Koro kwa set kama otiye, gima wadwa timo, en gi preset program, to wakao gel, waketo kanyo ma wadwa ni wathiedhi. You'll be experiencing some cold, Okay. Koro kwa setimo mano, to ochalo gan. Tu iketo kanyo ma rem nitiere. Mano ni se wuoyo gi jatuo. Mano kwa se wuoyo gi jatuo, nikech ma watimo demonstration. Koro kako hit no, mano donje tielo. Koro bang'e en gi gino maluongo ni shocks. There are about 2,000 shocks. Koro mano kotimore mwatieko, to wawiro yath. Koro kiwinjo kaka umor, mano otimo thieth. Koro itime moluore nikech kikete kamoro achiel, to jatuo nyalo winjo ka gima en gi rem kanyo. Koro nyaki iluore kanyo ma ng'ato nigi rem. To e seche ma dhi nyime Dr. Keno, kipimna ni ma en thuolo kata en thieth mathoro kao dakika di, seche adi, to en itime didi nyaka chopo ni jatuo yudo changa maber? Koro mae, kaluore gi jogo mwasebedo kwa thiedho, ma thiedhni kao dakika 3, kodhi ahinya to dakika 5. Koro nitiere shocks kae. Kaka ogoyo no, gin about 2,000. Ka girumo, to thiedhno ruma kanyo. To gima timore ni yudo ka thiedhni seche moko kao seche mang'eny. To seche moko jowa be onge gi thuolo mang'eny. Koro thuolo ma itiyo gi machine ni, inyalo tiyo kode didek. To tieko tabu ni. Moloyo dhi e sessions mang'eny modhuro ka onge chang kata ka onge lokruok. To kaluore gi jogo mwasetiyo go gi machine ni, mwaluongo ni shockwave therapy, utiyo kode dakika 3 to dakika 5, odiochieng' 3 e wik achiel, to tabu ni orumo. Koro en achiel kuom mashinde mabecho mwatiyo godo e physiotherapy. Shockwave ok ong'eny e osiptende matin man kode. To ne jogo mosetiyo kode, e tabu aina ni kod mamoko mag leche, kitimo maber ahinya. Kamano. Erokamano ahinya. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV, ka wawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Kene studio, wang'iyo rem mag ombong'. Obiro kotende kod chandruoge mopogore opogore, thieth bende opogore opogore. Nowacho kacha ni inyalo muonyi yedhe, kae to inyalo ti kod shockwave therapy masindno. Iluonge kamano daktari. Kae to kidieny mar 3 en yor yieng'o kata yor bero, wadendo kacha ni surgery. Wakao yoyo ka waduogo to wadhi nyime kod kidieny ni, to kama intiere no inyalo oro ote duto te ma intiere godo. Facebook page en page laktar, SMS en 23600. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Kidieny mar 3 ni okadwa no bayi. E odiochieng' maraboro,
Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Tina, kiki ywak kama e jaherana. Ining'e maber ni ano kadwa gane ni kiywak. Kitimri kama ok mora kata matin. Chungwa. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Mondo iyud wendani kaka sikiza timu mari, di mana *812 *784#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Any religious institution that teaches against seeking medical attention or going to school, those responsible should be prosecuted. Kwan ringre ma oseyudi e gweng' ma Shakahola e kaunti ma Kilifi koro oseheo 70 ka piny owacho koro donjore matek e wachni. The Council of Governors hereby issues a 14 days notice to shut down counties if February, March, April arrears are not released within the next 2 weeks. Riwruok mar governors ma pacho ka koro chiwo ndalo 14 manyaka ornegi pesa kod piny owacho mamalo ka ok kamano to gidhi ng'anyo ne tich counties. Serikali yetu tuhurumie soko mjinga na hii soko hizi ni soko ya maana, hata kama ni soko mjinga ni soko ya maana. Ji adek owito ngimagi e kaunti ma Homa Bay kaluwore kod koth mamedo chwe gwenge mathoth e pacho ka. Rema mar ombong obire yore mopogore opogore onyalo maikwe nikech en chogo modhi ochikore seche mochikore chaki wuotho kata kitiyo tije ni to obro chuoyo ringo kachiel kod leche mantiere tinde ni manyalo mire matamre gi nono. Dr. Keno pimonwa kacha ni wantiere kod kidienje adek mag thieth. Kidienje mokwongo gin yedhe mimuonyo, kidienje mar ariyo en masin mopimonwa kendo kelonwa nyaka e studio mondo mi wang'e ni to inyalo thiedhe kendo onyalo rumo chuth kachiel kod kidienje mar adek no wacho kacha ni en yor bero kata yor yengo. Daktari masindni iwacho na kwacha ni dakika 5 kod dakika 3 didek e juma to tieko chandruogno duto te. Ma en thieth manyalo kawo pesa manyalo romadi. Yena mondo mi apenji nikech ber ka wang'eyo. Ok en thieth manengo ni malo ahinya, but luwore gi kanyo midhiye. Daktari nyalo yena kawo simb Joseph, an gi Joseph e simu. Hello Joseph, penj laktar? Machiegni? Adwa penjo laktar. Dhi nyime? Aneno maber kabisa. Erokamano. Sama wuoyo kodini. Kowuok Ombong na kabire e chonga ka. Yes. Late. Wawinji, tigdodi malo matin. Awacho niya. Dwanda sitingo malo awacho niya. Kowuok Ombong na kabire chonga. Tienda oklie nyono piny maber. Dolruok boko dolre. Kata sanie maneno ni ok dolre, ok anyal guom. Yes. Erokamano nya Joseph. Mane mondo daktari achana nyalo konye nango. Erokamano nya Joseph. Daktari kapok idoko Joseph antiere kod Mary e line. Hello Mary, penj laktar.
Awito Mary daktari. Ang inyalo dwoko Joseph kapok wadhi nyime. Yeah. Kaka penjo mopenjo no wacho ni en gi rem e tok tiende mabiro nyaka e tok chonge to tiende be ok dolre. Koro mangiso ni en gi stiffness. Stiffness ka en godo nitie gik moko ariyo manyalo timore. Wan gi gino mwaluongo ni Achilles tendon. Tiende ni tok ombong kanyo nitie gino machalo usi motudore gi leche mantiere ogwalo. Mano ka nigi ridruok nyalo kelo rem. Koro kaka en kama chiegni gi daktari hospital moro amora nyalo dhi, yono mokwongo minyalo timne first line treatment, minyalo tiyo gi yath. Onyalo muonyo yedhe maduoko rem chien. To kopo ni mano ok odhi kare, to ber mondo mi otimne x-ray mondo wang'e ni to en tuo mawuoye ni koso en machielo mwaluongo ni Achilles tendon, nikech nitiere tol ma otudore gi ombong tielo kae ogwalo be nyalo bedo gi chot, nyalo bedo gi tear. Onyalo bedo grade 1, grade 2 kata grade 3. Koro kopo ni mano be otimore to nyalo kelo rem ma dolo tiendo nyalo bedo matek. To chutho ka ne en ng'ama neno na nyalo penje ni to gino chakore na karang'o to ang'o matime. Koro kaber to onyalo chiwo namba. Kwatieko chenro. Onyalo miye explanation maber. Erokamano ahinya. Antiere kato tuono ne wasebedo godo e twaka kata kamano nenore ni ok oyude. Antiere kod Mary line. Hello Mary, penj laktar. Hello Collins, penj laktar. Okwe Oyimore Collins machiegni. Penjo ni ya. Samoro tima wijo lit i chonga. Kapoko chopi chonga i diere karkani ko. Koro sisi moko chuno nyaka kata kapo na idho stairs karingo. To bang'e dugo lal. Ayude ko choto kang'eyo kiwinje daktari. Ok awinjo maber. Ok wawinje maber ahinya. Samoro director kata producer wanyalo kawo mondo mi onyiswa ni ne owacho nang'o. Ne wang'iyo thiedhni daktari. Thothne onyalo kawo pesa manyalo romo aditi inyalo yude kanye. Nikech ni ber ka uganda wang'eyo ni to thieth aina ni inyalo yud kanye. Thieth aina gi iyudre centers mag physiotherapy. To ng'enyne kaka sanie nikech watiyo gi mashinde mopogore opogore. Ka ng'ato dhi hospital nyalo dwaro neno specialists, orthopedic specialists. Kose neno orthopedic specialist bro miye prescription. Kose go picha mose ng'e gima timore tiyore e physiotherapy department. Kore centers mopogore opogore wanyalo yudo this machine. But mak mani sani to pod ok en okong'eny ahinya. Koro wan kode kod osiptende matin ei Nairobi kae. Ibro nyisowa kuma untiere. Wantiere kod Godfrey e simu. Hello Godfrey, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Apenjo niya. Dhi nyime wawinji. Madam manigi shida moro mar tielo. Koro wi tiende ka ndi rame. To karame to kama wako ko papo tielo ni. Koro biro sera medala dek. Koro apenjo ni asem icho mie amoxin yedhe moko kanyo. To poko yiro lokruok maber. Koro apenjo daktari ni nyalo bedo gi shida mane mondo ng'e kinyalo konye. Erokamano kuom penjono. Pato mar chiel nyalo bedo gi rem. To remno nyalo tudore kod chogo mopilore e ombong. To kata be nyalo bedo ka en rem mantiere e leche mag tielo. Koro mano kotimore mokwongo, ahinya ka ng'ato nitie dala to kata yedhe mitiyo godo ok ti maber, inyalo temo tiyo gi ice. Ice en achiel kuom yorego mwanyalo tiyo godo, nikech inyalo yudo ka remni seche moko entiere godhiambo ahinya kata gokinyi. Kinyalo yudo baraf tinyalo tiyo godo yo machuo ka intiere dala. To ka ber to kopo ni yedhe ma ndikni go ok ti, the another step mondo go x-ray mondo ing'in to en ang'o matimore. Koro inyalo neno daktari mondo omi advanced treatment.
to kapok ineno physiotherapist be nyalo nene. Kaso mar ariyo, onego bedni ong'iyo wuoche motiyo godo. Kopo ni wuoche iye tek, to onego loki kaso kata oket insole. Kaso wuoche be man flat ahinya ok owinjore kod tielo marem ahinya no. Daktari kaw simp Bernard. It's okay. Bernard, hello, penj laktar. Ma Bernard ka Homa Bay. Machiegni Bernard. Apenjo ni etienda rewni, there is a burning sensation. So ka wuotho to kawinje, to ka bet piny to rewni kabisa. Da penj daktari ndo Bernard ke chasabi a referral hospital. Ma otim X-ray to ora ir jo physio. I did for all the sessions. But still opatis. Daktari. Yaparo ni janeno no en agi the same gik mana wacho ni seche moko tuo gi seche moko jibedo kode tidhi e thieth bang' ndalo mang'eny. Tiyudo ka seche moko intervention muti godo ok chiw kony maber ahinya. Koro nyalo bedo ni gitimo giman kare, but intervention ok ni kare. Koro momiyo wa introduce machine ni. Seche moko thieth pogore. To kaluwore gi jogo mwasethiedho gi machine ni, gidhi maber ahinya. Koro aparo mana ni kopo ni nitiere yo mwanyalo romo kode, kata onyalo bedo gi contact na, anyalo miye further advice kako nyalo tim, nikech thuolo man godo tin, to nitiere gigo ma specific manyalo ng'ise mondo tim. Thuolo tin mana kaka iwachono. Thuolo tin. Antiere kod Hilda Ochieng', Hilda Ochieng' kokalo Facebook page owacho kacha ni wuok e gwenge mag Homa Bay. Openjo ni rewni mar tielo kod rem mamiyo leche gar, to ang'o makelo to inyalo konye nade? Leche magar kod rewni mar tielo. Rewni mar tielo, pilruok mar chogo mwaluongo ni heel spur kelo mano. Plantar fasciitis nyalo kelo mano. Seche moko be ka ng'ato nigi del mang'eny nyalo kelo mano. Ratil mamalo mar del. Ratil mamalo mar del nyalo kelo rewni mar tielo kiwuotho kod flat wuoche ma flat. To seche moko be luore nyuol, konyuoli ka tiendi flat, mano be nyalo kelo mano. But koro gar mar leche, mwaluongo aparo ni spasms, en rem mantiere tielo cha, ema biro e wi lechego. Tikiro ka tielo, ombong' tielo omakore gi leche mantiere ogwalo. Koro samora mora ma leche mag tielo nigi rem kata rewni, ibiro yudo ko gwalo bedo affected. Nikech tudruok ma gin godo cha. Koro mano is a referred pain. First line treatment, onyalo take analgesic, ma en pain killers. Onyalo tiyo gigo mwaluongo ni anti-inflammatory. Mano nyako ne daktari mondo ndikne prescription. Koro kopogore gi mano, to koro biro e second management conservative, ma en neno physiotherapist, kod ng'iyo wuoche be morwako. Kopo ni gitek, onyalo adjust. Kod kuonde mowuothe, jelo ka wuotho kuonde ma kite ng'enye. Koro mano to kinyalo avoid. Ok wanyal geng'o kaka koro korwa. But wuoche nyaka gine. Korwa en kite modhi wang' achiel. But inyalo ng'iyo wuoche mirwako in a nutshell. Erokamano. Daktari, chandruok kata rem mar ombong' ni bende inyalo geng'e. To kapo ni inyalo geng'e, thothne igeng'e nang'o? Yono minyalo geng'go kaka chogo mane owuok mabith cha, macha inyalo geng' tinyalo geng'e nang'o? Inyalo geng' rem ma biro kod pilruok mar chogono. But pilruok mar chogono tek mondo mi ogeng'e nikech en gima timore without our knowledge. Onyalo timore but koro kotimore to gigo mitimo ma nyalo geng'e. Mokwongo, ing'iyo ni wuoche mitiyogo ber, iye ok tek ahinya. Mar ariyo, ka in jang'wech, kuondo miringe chalo nade? Ing'iyo ni to chalo nade. Mar adek, kopo ni otimore, itiyo gi ice mondo mi o reduce the effect mar rem no. Kod regular exercises, mag stretches,
kitimo koponi geng'o mantie sport kitimo stretches to remno bedo matin. Erokamano. Daktari thuolo emo maya wanga. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye mondo mi wamed go mbakani wachwal mbakani wagole studio ka watere oko kuom seche mathoth kaka nyalore. Ayudora Upper Hill Medical Center mantiere machiegni kod Nairobi Hospital, but thuolo mang'eny jogo matudre koda yor sim be amiyo gi kony ma oluongo ni telemedicine kata telerehabilitation. Koro ka gitudre koda yor simu ma en 07 23 92 41 09 to gibro yuda kendo abro miyo gi kony. To jogo manyalo chopo ira ka in Nairobi ka to an Upper Hill Medical Center. Inyalo nono namba 0723 92 4109. Koro ne jogo man gi shida inani kod moko mopogore mag leche, fuonde, rem moro amora mago wa manage kod physical intervention. Ma achiel kuom mashinde mwatiyo godo to wan gi gigo mang'eny kech ma is physical medicine. Erokamano. Dr. Ken, erokamano makende kombire chenro mar penj laktar ageno ni odiochieng' machielo kendo kaluongi timo biro. Erokamano ahinya. Rem mar ombong iwinjo kaka itime, iwinjo kaka obiro, ageno ni kaw namba daktari ka nitiere kod chandruok mondo mi yud konyruok nikech ka wawacho ni ngima en mwandu. Matin Ruth Otieno oriti masani. Thank you so much, Doc.